Erokamano. Antie kinda rwako wuoche ma Dalton. Ang'eyo ok yot. Kami expect ni seche moko inyalo yudo grade moro maber to duogi yudo grade moro machien. Ma nyalo miyo kihon kuom nyathi to kata jonyuol kata jok manyocha chulo school fee. Gima notimore Ambira kata e skunde mamoko. Naneno kata skul moro Kisii mane jonyuol odhi moloro fees. Moriembo principal gi jopuonj. Nyithindo luar kanyo saa saa. To adieri luar e penj to nitie. To be nitie gimoro kama ok adwa ni wawe moko wuoyi. Gimiluongo ni kuo mar penj. Kuo mar penj nitie kendo 844 ni to nigi kuo sana. Ang'eyo mathoth kendo wach mar kuo mar penj ni. Kendo kaka otimore kendo gi jok matime. Kendo inyalo yudo ni at one time jonyuol ema collude gi principals ma penj kwal. To ka osekwal penj to nyathi ema koro biro hinyore. Dalton wanyalo konye. Dalton dwaro jahocho manyalo kete piny nikech C plane moyudo no. C plane ni pod nigi nafasi university. En niya nyaka ochak gi diploma. Ochako gi diploma. Diploma is only 2 years. Seche moko 3 years. Then obiro university. By the way, by the time Dalton biro university, idhi miye gimiluongo ni exemption. Tiende ni nitie units moko mano setime diploma ma koro ok ochako tim. Koro en ochako degree gi e kore kucho nikech nitie units mano setimo ka. Koro Dalton kik chunye tho. Ang'e ni seche moko iluongo ni criticism, o feel ashamed, ok atimo kama, aso seche moko jok mo surround be ng'ise ni omere luar. Ma emomiyo koro nyaka wamany Dalton gi jok machalo Dalton kama mondo wanyisgi niya inyalo chaka from somewhere. Dong anyisi ni anachako certificate. Koka dhi e diploma, koka dhi e degree. Dong kawuono mona bedo japuonj mar mbalariany. Kawuono mona bedo gi PhD. Koro Dalton kik chunye tho nikech Dalton pod nigi thuolo mar timo gimoro amora e piny ka. En ni nyaka ochak gi diploma kobiro mbele kamano nyaka kuma chieng' moro wiye owe. Koro kik chunye tho. Miwacho ni in a living testimony. Ana living testimony. Kamano. To acceptance. Emichako godo. Yie koda duoko mabende yudo. Oyie kod duoko no ni mate kama koro nyaka chak go. Tabi mbele nango. Nikech di mbele no is the most important thing. Yes. Akini Dalton bang' yudo duoko makamano